Ramogi ko wuok e gwenge ma Siaya e weche mag malaria to wadhi ane nyaka e gwenge mag Taita Taveta nyaka oluwore kod weche mag yedhe mag cholo thieth. Buche mag kuo mag yedhe kachiel kod mwandu mag thieth ute mag thieth mopogore opogore mag piny owacho e kaunti ma Taita Taveta osebedo ka medore. Okang' ma osethiro chenro mag chiwo thieth mowinjore ne jodak makono. E kinde mokalo lipota ma ochiw mar kuo mag yedhe kachiel kod mwandu mag thieth maromo shillings 100,000 gigo mane yudi e ot moro miwacho ni en mar achiel kuom jochiw thieth matiyo e osiptal mar piny owacho mawachore ni oringo pondo e piny mar Tanzania. Osiptano lero ni ripot mar kuo ma kamago nochiw gi jochiw thieth manoyudo tiegruok mabende ne okawo ting' mar tero bila kama kuo ma kamano timore. Madawa na hata mashirika mengi ya madawa kama kina KEMSA tulikuwa na bili kubwa na tumejaribu kulipalipa, ndio maana wametufungulia, maana akaunti zetu kwa zimefungwa, ndio maana zimefunguliwa tukaweka madawa tu hospitalini. Huku tuangangana, lakini kumbe tena wenzetu wengine nao pia ni yao si mbaya. So hili swala la wizi wa madawa umekithiri sana kile kwa hospitali zetu za serikali. Zile ambazo zilishika jana ni mchanganyiko kati ya non-farms ni kina pamba, kina gloves, kina barakoa na dawa baadhi ya zile za kina mama kujisaidia kujifungua ambazo za pesa mingi. So ni changamoto kwetu sisi sote kuangalia hivi vifaa kwamba vinafaidi mwananchi. Lakini kwa sasa sisi kama hospitali tunajaribu viwezavyo kupitia county government na tuletea dawa na faidi wananchi, lakini baadhi ya wenzetu ndio bado wanaturudisha nyuma wakiiba. Board ma ochung' ne skund sekondar mar